Ondonjo weche mag tuke ni piny Kenya oyudo thuolo makende mar bago tuke mag adhula mag wakeini mar pinje duto midendo ni FIFA Series, kama endi en thuolo mokuongo ma Kenya dhi bago tukego mag pinje duto mosidhi kod riwruok mochung' ne tuke mag adhula e piny mangima miluongo ni FIFA. Tukego midhi tugi e kind tarik 11 kod tarik 15 dwe mar Ang'wen e alap Manyayo, kendo idhi yuor kod pinje mag Malawi, Australia kod India. Igeno ni dhi chiwo thuolo makende ne timu mokuongo mar adhula mar wakeini mapacho ka Harambee Starlets pimo tekre margi ka gitimo ikruok ne tuke mag adhula mar timbe Afrika kod ka wakeini WAFCON ma ochan tugo e piny mar Morocco. We are going to have 4 nations participating: Kenya, Malawi, Australia, and India. The visibility around the world will, of course, boost our tourism, potential and opportunities, and we will also be able to place ourselves as a strong footballing nation. This becomes the foundation that we need to continue improving the development of women football. FIFA has selected Kenya to host the 2026 FIFA Series women matches, and this will be the first time that Kenya hosts a FIFA global football event, and therefore this is a milestone that speaks volumes to our growing credibility, readiness and influence on football development and hosting of the global sporting stage.